Gie thuolo ni wadhi achiel kachiel nyaka e alap ma Raila Odinga e kaunti ma Homa Bay. Ali Abich nitiere kono kendo nyalo nyisowa gima timore kono. Ali Abich nyalo nyisowa ni to ang'o madhi nyime e alap ma Raila Odinga Homa Bay gie thuolo ni? Erokamano Jaka Black, mana kaka ineno ni makawuono kaunti ma Homa Bay kaendi ne obago chenro mar ywago kata paro ogai mar ODM Raila Odinga ne ochawo ngimane, kendo en chenro ma ochan kod jokanyo mag duond bura mar ODM mawuok e kaunti ma Homa Bay kendo kaka inyalo neno picha achiel kachiel Milton en ni jo ODM mawuok e konde te manitiere kuonde chung'ute buche aboro manitie kaunti ni ma Homa Bay kaendi ne ochako molo e alap tuke mar Raila Odinga kaendi saa 1 okinyi, kendo nitie kata moko mane obiro gotieno ka giikore ne nyasi mar odiochieng' ma kawuono mar paro kata ywago mane en Prime Minister mar piny Kenya mosenindo Raila Odinga. Kendo anyalo wacho ni jo ODM kata oganda johera mag ODM owuok e kuonde mopogore e kaunti ma Homa Bay kaendi, kendo kaka inyalo neno picha achiel kachiel en ni alap tuke mar Raila Odinga Stadium kaendi opong' gi ogudu mar orange kendo gi lewni ma nyiso luoro makende bang' nindo mar ogai mar ODM Raila Odinga. Milton, mopogore kod johera mag ODM bende alap tuke kaendi waneno koywore kod jotend dinde ma opogore mawuok e kaunti niendi ma Homa Bay kaendi, ka iparo ni mopogore kod paro Raila Odinga bende en chenro mar alam makende bang' tho mar mosenindo Raila Odinga. Kendo waneno ka jotend dinde mopogore mawuok e dinde mopogore e kaunti ma Homa Bay kaendi bende omolo kaendi, kendo obiro chuo wang'gi kata biro keto nyasi mar alam makende e kinde ma oganda jo Homa Bay ochokore e lap tuke ma Raila Odinga kaendi mar paro mosenindo Raila Odinga. Milton, gima nyalo wacho en ni jotend duond bura mar ODM kaachiel kod jotelo mopogore kamoting'o josiasa, kamoting'o jood bura, MCS kaachiel kod jotelo manie ngadhu mopogore e kaunti ma Homa Bay kaendi kod kauntis mamoko sasa kwa sani biro donjo e lap tuke kaendi mondo mi koro chenro chakre ayanga mar ywago kendo paro mosenindo Raila Odinga mane en Prime Minister machon mar piny Kenya, kendo ogai mar duond bura mar ODM ka en nyasi mibiro tele kod jakom duond bura mar ODM e Kenya mangima ma bende en gavana mar kaunti ma Homa Bay kane Gladys Wanga kod moko kuom jodito mopogore mabiro neno to gin kit welo mage kata jo ODM mage mabiro yuoro kaendi. To wageno ni chenro makama ni biro yuore kod jo kanyo mag duond bura mar ODM kaachiel kod jotelo mopogore mawuok e counties mopogore kaluwo kaachiel kod counties mamoko ma bende biro riwore kod jopiny kaendi e nyasi mar paro mosenindo Raila Odinga ma obagi e kaunti ma Homa Bay ka odiochieng' ma kawuono. Milton, weche nosewuok chien kaendi ni tang'o momiyo iparo kaunti ma Homa Bay bago nyasi ma kamano endo ka nitie kata joma ne ketho dhoge e yore mag tudruok mag mbui ni samoro omenda ma kaunti ema nitiyogo kata ne ok tigo e yo makare ka luwore gi nyasi ma jomoko ne wacho ni ne ok owinjore bed gi sani. To inyalo paro odiochieng' manyocha ne jokombe mag duond bura mag ODM kuonde chung'ute buche mopogore ma Homa Bay kaendi ne wuok motegno ka giwacho ni gin kaka jokombe mag ODM kochakore tesende mag luto ombulu nyaka e country level ne gibedo piny mar neno ni gimi jo Homa Bay mane okudo thuolo mar dhi kang'o ka Jaramogi kata opoda kama ne time nyasi mar Raila Odinga nobed kod thuolo mar gin bende chopo kaendi mondo giku kod jo Kenya mangima e kinde ma pod iwago mosenindo Raila Odinga. Koro pod wago tach kaendi Milton, kendo wageno ni jotelo biro molo kachiel mondo nyiso ni to ang'o momiyo gibago nyasi ma kawuono to gin ote mane mabiro wuok ahinya to motelo kod siasa ma duond bura mar ODM to chutho bang' ka koro ogai mar ODM Raila Odinga osewuok e piny kaendi gibiro nyiso ni to gin kaka jo ODM okenge mage ma gin go maneno ni duond bura mar ODM omedo bedo motegno e kaunti ma Homa Bay kaendi e kaunti ma Kaluo kaachiel kod e kauntis mamoko ma bende duond bura mar ODM nitie kod tiende. Milton. Erokamano ahinya Ali Abich, ayudi maber mokalo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Homa Bay. Wageno ni biro medo fuaronwa matimore kono ma bende wabiro yudo e weche manyien mabiro. Mano ne Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay konyisowa kaka nyasi mar rapar mar Raila Odinga timore e gwenge ma Homa Bay e alap mar Raila Odinga Stadium odiochieng' eri ma kawuono.